Machiegni kendo. Kaka yor dhialo odiechieng' mar rito ler mar dhok kata Oral Health Hygiene Day, jopiny jiwo mondo rudh lekegi diriyo odiechieng'. E kampen mar geto chopo ne jopuonjre maromo 500 e skunde piny owacho maromo 500 e pachoka, kambi moro mauso yedhe go wacho ni maeri dhi konyo duoko piny tuoche mag lak. Kaluwore kod apisa ma kambino John Kibera, nonro oseyudo ni thoth nyithindo e bwo higni 5 nigi tuoche mag leke matow e kind tuoche mamoko mag lak. To go to your lines. We are aiming at getting about 500,000 students educated on the importance of oral hygiene. We're doing this in 2026, targeting about 500 schools countrywide. This is in line with the government oral health policy 2030, which aims at doing 3 things. One of them is educating, overall oral behavior change, and preventing oral diseases. Migepe duto mag puonj e pachoka nitiere kod dwaro mar ting'o malo puonj mar lakteche mag lak